Machiegni kamoro moro ma intie janeno mar LTN en thuolo maber ma mwachako romo godo kodi e chenro mar dak achana. Dak achana kaendi chenro malich ahinya, chenro ma migosi ma osebedo ka koro bende konyo ji mang'eny kaluwore gi dwoko ma wayudo kaendi. Joma thoth ahinya yudo puonj, yudo konyruok, bende wechegi bende wapuonjre ka wago mbaka. En go mbaka mar loso mondo mi dak obed ni en dak ma ochanore. Kaka pile, wabet kaendi gi Bishop Nerea Mbewa mar Hope for Good in Christ. Bishop Nerea Mbewa, Bwana asifiwe. Amen. Amen. Igo ma amen kiol nadia. Okay, uno kimo. Hallelujah. Hallelujah. Koro machiegni ahinya kamoro amora ma intiere tudri kodwa hashtag marwa en dak achana. Mane manyaka koro watigo kinde duto ma mondo mi koro wayud mago duoko magi maber ka watiyo kodgi e chenro niendi nyaka ang' watieki. Nyinga en Nick Okelo. Wachako kaendi gi penjo mabende koro wayudo moko kae kawuono ni kachal ni penjo gi kawuono igi pek. Ng'ani ok wacho nyinge to wacho niya, ka chi owadu obiro iri bang' tho chuore ni yure mondo iyie idag kode igerne ot. Abo chake kendo. Ka chi owadu obiro iri bang' tho chuore ni iyie wadagi igerna ot. Amako chunya magoyone dala. To iye moro bende ne muore saidi mana tere ma oyud ni en gi sigete mothiedhe. Bang'e wanyuolo kode nyithindo 2 machuo. Bang'e to chieng' moro ka adhi ta ayudo ng'ato ma be japiny moro ma en kaka ora kanie ot kendo omiye wuoche na orwako. Mano to itimo nade? Nyinga to kik ukete yamo. Mano kwa wang'ano wenya kona nang'ano. Wenya kona nang'ano. Tenda wema uende zako. Kinyako nendo mano gedne kaito thiedhe koro were kode kaka nyako mnego. To nyithinde 2 mane kama chuogi. To kuma to chieng' wadi ng'at ja piny moro. To ng'ako to kuma ni dala kama ko ma nyithinde. Koro okawo ong'ad gi mayot. Ko we kelo lweny. Mano ne ok chiegi ni chi owadgi. Ne chi owadgi. Koro oparo ni kapono ni koro dhi timre kama. To penjo to koro tang'o tim nari ki nyako ne gi sigete. Otere mothiedhe. Nyako ni be mano dhire ni yura yie mondo mi wadagi igerna ot. Magi te ne ok otimre kinde mane giwinjore ni. Koro chieng' moro iwuoyi ni kadhi to yudo ka ng'at ma bende japiny moro ma bende luongo kaka ore. Ema koro ni kendo rwako nyaka wuoche ne. Mano mi anyisi ndako no ok ne ng'ano gadiera. No dwaro kony. Ji mang'eny kose kony. Bas kata mana Yesu nochango jodho 10. Chiel kende man duogo ero kamano ochiko nolal. Koro en osekonyo owe Nyasaye chule. Na gino yote kamano. Si ndio? Indwa ni gigore? Ok gigore, onge tiende lweny. Koro ng'ado mina bura kamano ni owewa koro dhi kure. Odoge e ode. Dongen gi ode. Ne dala ne. No konyo ko wadgi osekonyo. Achane naye. Jako winyo biro rwako wuoche ni. Jako winyo ng'eni en ng'ama mabor moken ne anyuola ka. To ma to koro en uyuri manie ot. Mabiro nyuolo kode nyithindo 2. Kae moseweyi mokawo wuoche ne miyo ng'ato. Ok tin ng'ano segoli oko wuoche. Ong'acho ohero moloyi koro. Shida ne iseloyo ne te. Nyithindo be en go adi koro machuo. Sigete be osepimi moyud ni in go mosethiedhi. Ot be osegeri nyaka dala in go. Koro shido rumo koro en saa kujivinjari. Koro yudo koro jok moko makoro no kakore kama makoro berne. To dhako ni donge dhako ma uluongo tora kuome. Nikech bwana ni kanyalo dhi matim gimoro kanyo marach.
nikech ma koro chiege. Mane omiyo nawacho ni owere go, mane ok chiege wadgi. Nok otero kata dhok, en nokonyo jok wadgi. Koro owere gi dhako no, owere gi timo gik modwa timo. Ong'e ma dotim ni chi ng'ato. No dhako ni be jamalili. Dhako no gombo ne man malo, gombo ne ni grade ma malo. Nikech ka chuore nosetho, moyudo yuri mochako nyuol go nyaka nyithindo 2. Ochako kelo kendo jako winyo moro ko. Mano otamo chuore timo. Yuore timo. Dong singete ne gin gi chuore. Nyuol bende pok onyuol. Koro yudo nyithindo 2. Ng'ade mo nyuol. Mano wich mathin. Pacha tin nyako no, ok ente. Dhako ni onjao ng'ani. Ma njao mok ber. Apa ni gima ne wacho na kono bende aboyie godo. Apa ni wuoyi ni ka ingi dalani, dhi dalani ae weche mang'eny. Dhako ni chieng' moro boneno malit. Nikech itimone maber gi chunyi mikonye. Nyasaye biro gwedhe, lakini endo nyaka chieng' moro omanyi. Nere wacho mana ni hello Bishop. Ann Collins. Wuoyo gi nyinga achiel no kende. Mane un go Dandora e crusade, an gi penjo. Mama ne owewa ka watindo, but sani odwa duogo. To kane babawa otho, ne ok obiro. To chieng' goyo dala ne entie. Bogedne. Ote mane ok olokne. To dala en dala doho. Mama na atin, ane wuoyi mar ariyo. Ane wuoyi mar ariyo. To anto nasedhi bagedo. To owadwa maduong' to pok ogedo. An ne otama rito kata dhi nyombo. Nyocha nasedhi matiekra godo. Koro penjo na en niya, minwa wanyalo gedo ne e dala kanyo kose nikech kata lo be waonge godo. To minwa maduong' be ne osetho. Koro gi sani oda gi mar minwa maduong' ema ni e dala. Ot maduong' be yawuoyi gedo otamo. Koro konya. Dala ni moko ma. Mano in magne la konya. Mane konyo Collins mo disulu. Konya. Dala ni moko. Collins ne go crusade. Teno kilemo ne magigi ko konyere ga nango. Tunu mulemo majil waram na piny. Seche kane wan duty Nyasaye wan e crusade. Wale ngalenga. Oknwa gol jochindi chieng'. Collins wacho ka endi maber ahinya ni en to mama gi nowegi ka gitindo. Sani koro dwa duogo. Kaka mon gi were mar dhi. Gina nyago dhiye. En odhi. Ikoni nyago dhiye? Nyago dhiye to kodhi to duogo koni bende. Ok tekne. Gilora ne gin jaluor girls. Koro mane kaka joma mon samoro gin. Koro mama ni dwa duogo. To gima Collins penjo ka ni chieng' mane go dalagi. Mama gini ne nitie. Mano gerne ode. Ote mane ok oloki. Dala be dala doho. Koro Collins wacho ni baba geto nosetho. To min gi maduong' be nosetho. Min gi si ok oyiko wuongi. To min gi ni be kuno biro moiko wuongi. Koro gik mang'eny osebedo ka timre kaendi ma en kata nyose nyombo mogero nyaka simbane modhi motero dhok kod gi dhako. Ma en ting'e ni yore to dhi makare. En Collins no. Weche ne otimre nadi? Oriere te. En ka ing'eno gima dhoge. Jogi madhoge. Jomoko gi. Koro gima dhako Collins ni mama gi dwa duogo. Be ginyalo gedo ne dala ka. Nikech wetene bende mamoko madongo. Kata mama ka odgi maduong' cha be digi ok dwa gedo. Koro kane entiere e chieng' go ligala. Mano gedne. Gima mono gi gedo onge. Ne entie manoket mise madala kane entie mano gedne. Ema neno ero nodhi bayo samoro kata odhi kapur. Oduogo. Koro bayo sirumo odwa duogo. Kaka nyithindo samoro keloga min gi. Koro Collins mondo min gi oduogo bed kuma gintiere. Inyalo gedne kama mani Collins ok nyal timo gimoro amora e gedo no. Onyalo mana golo pesa to miyo fundi kata wuon gimoro ema koro nyiewo gik moko kaka gik migedo gogo nikech en nyathi mamani. Owuod dala ka. Ot migero malo no endo en od wuon mare. Ok onyal gero en owuon. Mano ne od wuon mare. Koro min gini kobiro obiyo gedne ka.
kok en ja Kristo to manyi yore moro gedene mondo yaw ne nyathindo gieki, nikech mano e gima koro apani Collins dwaro kama maduong'. Gima tamo Collins gedo ne min gi kanyo endo onge kata di achiel. Ariyo ne mano, Collins kik mul gimoro amora kata ni ng'ado yien kata ni timo ang'o, mano endo en kwero, mano od min mare. Kapo ni en gi pesa to koro pesa mondo ogol ochiw ne ng'ama luongo ni wuon mare kata jo dalagi go eko mondo mi otim tijno. To ka min gi ni ndi oduogo ni en ng'ama bende en ng'at ma japiny, kaka luongo ni jopiny, akia ni jopiny gi jopolo gin jomage. To koro min gi nyaka many koro ng'ama biro gedo nikech dhako bok gero ode kende. Nikech koro machalo gima koro iloko ne ot mar ligala. Itengo win dhako gero ode kende nang'o? Ok wachne winjo ka koro pek ma. Wachni ni kamano. Koro Collins mama ni nyalo duogo ma ogedne ema ber ni ne nitie ka ningo dalano. Baba nito koro notho to ok noiko, ok ololo ma ot ok lich. Obiro mochung' e liende, mano ok ne chuore. Odhi chung' e liende chuore. Mondo bed kamano. To dhako sama iwuok kiching'ni duogi ni senyuol ni ching'ni duogi, we dhi oko mibudh ahinya, duogi chon mondo mi gik moko tim kapod inyalo timgi. Ikoni oko no we budho duogi Nikech dhi tang' no dhi manto gima nitiere. Dhako wala wuotho dhi be gima badhe onge. Koro akwagi ni sama gidhi to giduogi chon mondo mi gik moko los piyo. Ino kako kijana ni kata bwana ni thagre kabisa gi min gi. Samo kare koro chiege monyuomo ni pok oneno kata mna dage. Koro kibiro gedni ka chiwodi osebiro e dala. En wich kuot. Chiwodi mondo beni mane rwako ema koro rwaki e dalani. ok ni onge ni dhi manyo. Odhi manyo. Gima nodhi manyo go dako nyiso ni nodhi manyo kelo. Nerea we miyo mon bedo gi paro moko ma onge ni nodhi manyo. Ang'o dhi manyo kono nyalo manyo kama kende ni. En ang'o modhi manyo ma kama kende ni ok nonyalo yudo. Koro miyo Collins timuru kamano mondo mama wuo gedne, to mama ko biro koro bende obed mos mano dala ne ka koro od nyike maduong' bende sani ndi wach ni ero koro ne nitiere to nyike cha nosetho. Koro bi mondo rit dalani mondo me kada koro nyithi nyike maduong' gi ka koro biro kata ni biro gedo yudo ka min gi moro nitiere gido wadonjuru ka. Wach moro wacho kanyo madwa miye penjo. Ne Collins kik mul gi od min gi. Omany ng'ama iluongo ni wuon gi. To mi pesa ng'iewo go gigo tim. Ng'ato ni ogochona. Nino ogedo en. To baba gi en ga fundi mar gedo. Even though ng'at mane gochona ni en pastor. Koro baba gi okawo gik moko oidhe tatu godo ogero. En ema gik mane oor ko kawo ng'iewo kaeto en mogero od wuode. Koro wuode nyopendo od ne nya donje. To ka ok adonje gik mogero go od ne nya muka gero go machielo. Mano simba. Simba to baba ni gero ne gera. Igero. Simba igero kisa moro go dala ka yeuti pod tindo. Pod oginya kata mna ogenje madongo tinene mondo igerne gi simba chuth. Mani gera. Pastor bi George miwacho no. Idhe tado ne mano ka gwenyre na lakini gedo to geda. Mano dala. Pastor bi George miwacho no. Mano dala ne onge kwero. Ne kane ni simba to ogedo ni. But this person en ng'ama duong' mosenyombo. Ne ng'ama duong' mosenyombo. To baba gino gedo ne ka osenyombo kosepodi. Ka en gi dhako. To gionge dala. To gidogo sa gerne gi ot. Magodo koro ang'o go. Ka ne gionge to gido kosa gero ot, mano nyiso ni gin joma dongo kamano. Dho mun nyalo gedo ne agida nge shida. Idho tado no ema koro ok mono gi ng'ama gedo ot mwalo. Funde timo tijno. Kanyo to gima nyalo make malich ahinya onge. Awuoyo gi pastor mancho gochona. Iwinjo gima ne kwachono. Mano pastor mano gochoni. Kara apuonjo nyaka pastors. Ok okona ni ji orome ni kiko tim. Otim nang'o teten pastor. Odno to mano mna ot ma odonje. Ka en ot mano gerne, mano koro chalo kaka simba. Ot ma koro en owuon ema ogero moloko ne dhako. Mano koro od dhako ma koro joma loka koro onge gi wach manyalo chope. Dho ka simba mwalo boko ne beni joma dongo thurore. But ka wuonu nyalo gedo ni
to gedoni. Kisebedo ng'ama duong' kamano endo to konya bukore no idho witati. Dho dala to en dala to dala mare. Men we usi mni So, ged kacha. you mean that ni kisebet maduong' to luoro winjo bede kindi gi wuoru. Mane gima temo lero. Luor nyaka bede kindi gi babani. Duongi babani ko en dichuo kaka in. Koro kinyathine. Magara sama koro wuok nudhi kor gi mamau. Un joma dongo te. Wanyne Joseme chung'uru malo. Ichung' nikech in gi babu un Joseme. To kapono ni pod gin nyithindo mathindo mondo ugeda onge wach mano ot onge kwero. Simba ng'eny ne onge ga kwero. Ka Simba kae en onge kwero gi joma tindo gi. Gima ok oyie ni ka Simba ni ng'ama duong' koro amalo ni biro nyorre ka Simba. But ng'ama tin to chik matwi ahinya Simba kanyo endo onge. Ema jo enega Simba kanyo misere nyiri. Od dhako molok na dhako ok sere nyiri. Mane puonj mantie. Koro Pasta kawe gi kanyo ni kana en Simba to longa. Opak Ruoth Bishop Nerea an achieng' kawuok Ugis to an gi penjo. An dhako maduong' to chuora ne onyombo bang'a. Bang'e ne gibet ka gichwanyore mang'eny. Asto mogik ne gigore. Ma dhako ni ogoyo bamne. Kowacho ni kichako ininde ma apare mane gima wacho eme kata bamne. Maka. To kan Eunice. Nyako ni nobet oko higni 3 ka giwere. Koro sani nyako ni oduogo kendo gidak. Koro apenjo niya. Koso rach koda an dhako maduong' ni nikech an gi nyithindo konyauru. Kawuono weche ni kama chike wate. Gidongo. Kawuono weche tek manadni. Nwase puonjo ka mang'eny ni giromo mane Rea. Romo mana wuon. En romo mana wuon go. Dhako maduong' ni gima bro timo onge kata di. Achiel kata nyithinde. Manie kind chuore gi dhako ni. To dhako ni kano oduogo mochako dak kod dhako ni kaka chiege. To koro maendi nyaka gimadhi manyasi kinyegi timo tim mamuma. To kane gisebet makoro gidak kapok gimadho manyasi gidwa timo. Ok en too late. Nikech mat nyaka koyo bidonjo kuom dichuogni gi dhako ni. Dhako maduong' ni to onge wach kanyo. Endo gi gima mule kanyo nikech kanyo en remo mopogore gi jogo. Mano en gima yudo dhako ni gi chuore. Koro miyo en dhako maduong' ni ocha gima ka ohero chuore to tem onyis chuore mondo mi chuore ke chuore tang'eno ohero omiyo dak kode nyaka sechego. Koro onyis jaduong' mondo jaduong' omanyane kaka ginyalo yudo manyasi mondo gihosre gi nyako ni. Nona ko dhi donjo ka to dhi dong' chiliel nikech mane kaka jaluo nokete to en adier. To mon ok nyal miyo wiwa yue nang'o. Wan gi muya matin, wadong' gi muya matin mana mar ng'iyo un gi ng'a? Wan chuo. Wan joma chuo. Muya modong' go tin. Koro riwo chuo te ni gi muya matin. Mucho modong' tin. Kech manyo school fees kaka chiemo itimri nadi. Bing'e chuo mang'eny ok many school fees. Mago chuo mage. Wadonjire gi joma chuo ne Rea. In chuo adi miseyudo mogol school fees? An chuo mang'eyo golo school fees. In mage miseyudo ma ok gol school fees. We ketho nyinge chuo. Koro muya matin ma chuo dongo ni joma mono we keto go wi chuo ni kwayo. Mani siki ni dhani dhako miya mani. Koro ma obukre okawo nyaka ang'wola ne ogo bamne. Bonya jachire, ojachire. Timbe ma nyaja juo. Mano mago juok. Dichuo. Kapo ni nyar ng'ato otimoni gima kamano. Kikichaki gori kuome mudagi kama nyasi okohosu mano koyo mano muma. Dhako ok nyal goyo bamni ni ng'ama dichuo. Ne chuori siye. Chuori monyuomi. Hapana. Mwimbe ni yie kine chuo mang'eny ni en makoro kawi. Nerea onge chik makamano. Ok inyal.
nikech sani koro mirimo maki chwado bamni to ka ang' piny giko dhiama mirimo rumo to wang'ine natimo nade kore kidwaro jaodi bamni bise pam mani loro duka no loro to loro duka na tero tieko 3 years oko to duogo to kodi chokni makoro emakoro mwagla magi koro magi miwe ng'at samoro en mwagla ng'ama mwagla en ng'ama chamba choche ok ong'eyo ni to koro to otim nang'o ochagi kanyo to gigi kanyo to we mane to timo koro gibed ng'ama mwagla kamano nyaka ipim piny mipenj wach mae ka timbre kama ditimo nang'o wasepuonjo ka timbe mag muma mang'eny bende we biro ni no wuondi no eri sama nogo bamne cha dak no eri koro era no chakore ka koro duogo oseweyi duogo mama maduong' ni to kik bed gi wasiwasi en onge gima bro luwe kata nyithinde onge gima luwo mani the risk manitie ni onyalo wito chuore gi koyo mag gigo muma dong mano to chuorgi to dong en chuore dong dhako maduong' ni mae gima lit na ni dhako matin ni kata ni chuogni otho ting'eni no kotho no to kata dhako ni dong bo obeno otimo singruok obe koyo ni luwe ka endi nitie ng'ato manyaka koyo ni luw omiyo ok en ga gima ni odhi konchiel ne rea gini chalo to romre but kuom ng'ama dichuo mano imadhe manyasi gimomiyo awacho ni kamano ne dhako moro seme kanowe chuore modhi mokawe kamoro mogo dala moiko chuore mano okawe mar ariyo cha mochako duogo seme koro en dhako matin koro dhako maduong' kone chuore wuon ng'ane wetimo ng'ane ni nosedhi tedo mogone dala ma oiko chuore cha kendo koro duoko iri kaka unjo machuo wi wach wi liet wi urongni kiseyudo chigi manodhi koro iwe ni koro akia to dichuo cha nodagi mokawo dhako ni mochako gedo ni nochuno dichuo ma jaseme ni chiro chamo motho dhako cha pod ngima rito kothe to dong koro mano ing'eni nyaka mano bedie nikech ing'eni ka dhako cha nosedhi moiko kocha ichaki duogo kendo komachielo koni to nisea samoro ya to nitie gik mano timore koro aina mag mumagi mano kolosi nyaka koyo bibedi machuore chotho ating'ino kotho momiyo akoni ni mon matindo gi samoro onge wach nyachira kokendi e dala mayudo ka dhako moro nitiere gi chuore we biro gi ujuaji mingi nikech giming'e kanyo malich to onge nitiere ni gima ng'eyo matut moloyo mon madongo koro emi nyaka koro wanyisi gimna mochimre tir ka ng'ani ne kendi nyisi ni en gi dhako en gi family mani yie niya ayie kaka nitieno to sama no kendi no nyisi niya sama kora kendi nidi idhi bedo chiega maradi to gima mondo itimna chiwna luor ne family na idonge yudo kodgi dene yorita maber dino kiyuda to be chuma ng'eny wacho gima ne dini in gadier donge awacho ni kech ang'e ni chuo wacho ok giwacho chuo wacho we uketho nyinge chuo koro nyako kose kendi dhako mar ariyo mar adek mar ang'wen we biro kelo tungni e kind joma yudo kodak maber in be ibiro mondo mi idagi koro we katho ne jogi kiyie to bende ng'ama mondo mi opuonje mondo ibendi ing'e kaka ribende biro nyak gi nyithindi to kibiro gi ujuaji mingi nyaka itung jogi ema ng'iji chako ni doho en gima rach samo doho ok rach joma biro e doho ka ema richo man is the thing how many families have you seen mabende gin sawa wacho ni doho ok rach joma biro e doho ema richo ema richo idi biro ka jogi eki odak gin gi nyithindgi in koro kedonjo kaendi kelo kwand pogo in gigi ok tigo in kia in ok idwa kia kama dichuo be koro mondo mi koro be dhi ka jaode maduong' ibiro tungo wi jogi dichuogni ni yudo gi dhako ni to chiege ni endi ema ne ohange kata in ineno ni ok oromo gi chuori no in ema ok romo gi chuore nikech ibire chuore samoro adieri mon mikendo ga mokwongo samoro yudo kamoro noyudro e shida ibe ipoke kawa nyawegi nikech samo shida koro romo dendu kaka utim ruongi koro Nyasaye yawoni koro ichako neno moko makoro eka lando mawang' gi pichni wachni mato koro mae ma koro romo koda tidhi tikawo moromo kodi no endo kich koro in gi nyalo koro chigi mane duong' matiende no bam chande koro ichako chayo omera kanyo tidhi gi hawi no dhi te ilung'o hap dalano mokungre gi umene kocha dhako maduong' mine madongo go nyalo siko kamoro mine no giego dhako mikaino nyalo siko kamoro kamine na gimene na nyisi no mikaino ene glu momako family no teni mikai glu momako family
To mochagi malich migoye gi telo cha. Kata goye gi telo to en kanyo. Omani nikech koro dak achana pok opuonjogi. Koro puonjogi kawuono. Keno chi ng'ato ma mikai mohango nyuomo. Motero dhok dala gi mane chiege mokwongo. Chiw luor ne jogo. Nikech mikai no ema koro hold family no together. En chakruok mar family no. En bende continuity mar that family. Bemo mi yudo dichuogni. Bemo mi yudo dichuogni kanitiere kamano. Mihero. Nikech dhako wadu otiye maber. Kamano. Moloso. Dine rach doko biri. Ibe dine rach dine ok ibiro dhi manyo mari moro. To nikech mari notami yudo kendi ni wuon. Ibire mar ng'ato. Bebedo ng'ama wang'i okolo kudho. Ng'ama koro dobedo ni koro en ng'ama ja oledhi. Matimbe ne mwagla timbe ni jendeke tibiro. Mon matindo. Uru ketho families miyudo ka gin very strong. To chuo bende sami kawo dhako mar ariyo. Nenie mos. Sikat gi marinda kende owe miyo lap dhogi jurni. Jaber jaula. Puothe small. Lakini shida zake ni mountains and mountains. Iwacho no sikat gi marinda. En sikat gi rinda Kikwe ng'ato dhoge dhi chwa jalo rauro. Olap dhoge jurni ma koro yuk tiyo koro ng'inga ng'inga. Pinto ng'ang matimi. Nyathino dhi gi pacha. Hadiri nyathino dhi gi pacha. En koro gima paro onge. Koro okawo paro oketo chien. Koro en nyathiche manege. Koro nyathino kapok onegi. Iduong' kete common sense at work. Mondo mi ng'ama ikelo, obed ng'ama biro medo value in your family. O ng'ama biro golo value in your family. Mane gima duong'. To chiegi maduong', lamne Nyasaye pile. Mondo Nyasaye omed rito ni godo mondo kari omed nya. Nawacho ni Nick, ni mon matidongo gi. En kolemo. To lamo mana kaki wacho ni en gamo mako dala. En kolemo ko Nyasaye par dalana. Pare rangaya. Pare kothwa. To matin kalemo. Nyasaye. Pare nyithindagi. Par oda. En okolam ne dala. Okopar koth dala. Okopar rangach. Nyasaye oda. Oda gi kotha. Emomiyo tin. Iwinjo. En okoriwo odala. Emomiyo tin. Dong' ni gam ma dala nitie. En olemo ne dala ne. Mane machara ngae. Rangaya Nyasaye. Bas. Dala na Nyasaye. Matin to nyaka lemna ne chuora gi nyithine nikech mage wede ne mantie kanyo. To maduro lamo ne dala nyaka dhok mane e dala kanyo, nyaka gwen mopidhi, nyaka yiende mondo dala ne odhi maber. To matin ne gigedo ka gigo nitiere. En kola en chuora mane no gi nyithine. En chuora gi nyithine go. Nyasaye ochung' kodgi kusha lemuru. Lembe brief. Wadhi yueyo en chenro mar dak achana. Wapuonjire kaendi e weche ma bende dwa mondo mi wagere godo pile ka pile. Ka wayueyo wabro dhi nyime kaendi kod wach mantiere oro ote ni miwa mano paro mari mantiere. Hashtag marwa en dak achana. Facebook page en Lolwe TV. Twitter handle en @Lolwe TV. Nyinga pod en mana Nick Okelo. Jodalawa ntiere Yoseme kocha. Machiegni kendo kakore kiriri kodwa sani en chenro mar dak achana. Kawuono waloso mana penjo ma obiro. Penjo biro ka moko matek ahinya. Moko kuom gi ne gin madwaro mondo mi waler wach chike gi tiendgi. Omiyo en kinde mwadhi nyime kode katwak marwa. Nere ing'e ni wachigi loro dak achana ma higa ni. Dwe oromo 12 ka koro wayueyo. Wagamo muya. Waomo chunywa kendo mondo wachak higa manyien ka Nyasaye okadho kodwa makare. Omiyo ei sechegi eki ang'e ni nitie gik mang'eny ahinya mane wacho mondo watim e higa ni ma wachuoro nyime. Nikech 1, 2, 3 moko. Jodak achana abro kwagi mondo ging'wonwa to giyie kodwa nikech samoro chano mar Nyasaye ne en mondo watime kinde mwadwa time no. Marwa ne en nyonchone bende wachako time. God's time is the best. Pastor Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Mimi ni Davins Akoth, niko na 26 years. Niko na watoto 3, lakini sina bwana. Naomba uniombee nipate bwana. Nimeteseka sana pastor. Hata kama ni mtu yoyote ambaye anataka bibi, please niambie naishi Nairobi. Mano kele dakachana. Nyakono nigi nyithindo 3, en jegni 26. Odwaro dichuo mora bora ni en dichuo bora. Koro apply to nyakoni ibi miwa namba ni kendo kechuo dwa apply kaka gima piny dar. Ma nyithindo 3 ni chuo dwa apply. Ay. Gidwa apply kaka gima piny dar. Owacho ni en jegni 26 kende. Aga 6 kama. En gi jodo. To wen watoto wangapi? To wacho ni tek no yudo dichuo tek no yudo. Koro king'eni ne e kind joma teka no yudo go. Apply. Nyako ornwa namba. Application biro kama onyono piny maringo kameli. Uting mana gi container. Koro duog na namba ni kendo. Kuna ni ane mana nyangi nyoda dek tadak Nairobi, tadwaro bora dichuo. Chuo dwa pango laini kama na kiama dwa mingi medwa weyo. Koja kiyierne maber, kewacho ni ameteseka sana. Ang na yier maber nadi to jogi bakia. To koro mani tiji. Atimne gi vetting. Mano koro tiji. Okanyalo miyo ng'ato ng'ama pastor mara ma bishop tangi mi ng'ato dichuo marach dong mano ingeno yuakni. To Davin ni nyithindo 3 gi te. To ojain 26. Jomo nyuolo go nyithindo 3 gi onge te. Samone nena ratu to poko ginene ratu to nonge gi palan ni jogi nyakawe. En gima notimo ni olo ringre kare lo ringruok ni gik moko donjo. To Nerea koro kata kilo ringri. E piny masani yoro nyithindo 3 kapok idhi tedo. Tidwa mondo idhi tedi. Donge ni emergency. Piny masani, today's world. To in sama no dhini, ono ngena no dhi mako ich. To ich boko nyal golo nikech kogolo. Ang'o Nerea. Sasa ma idhi manyo ich. Kata midhir kaka chugi go. Possibility marriage is always there. And in fact, en ga 95% ni nyalo age ich. Koro en ji tiyo gi yore mag geng'o iye momono. Yore ng'eny ma ji tiyo godo. En kata mna implant ok oketi. To dongero sigi kiadek no koro sekete. Koro ng'ama dhiri ni koro keto ne implant, koro odhi nyuol ang'o kucha. Ka nyithindo senyuol 3 te ma in tieko nyuol. Ng'ama dhiri cha idwa nyuolo nyithindo adi? Okana ko kata implant no ko gikira ng'acha to golo gi nyuole kata achiel moro marero kamano. Dichuo no socho kae ni ka dhako biro ne gi nyithindo 3 te mi yudo 4 kode. Mondo gibed 7. Ka idwa dhako mana gi nyathi achiel, miya at least 2. Kik namba ma nyithindo ma dhako ni biro go bedo mang'eny molo nyithindi minyuolo. My question is this. Dongo biro ga 3. Koro ng'amo kawe ne omed nyithindo 4 ewi 3 gibed 7. Dongo koro jakepo mana advice anto jakepo no. Nikech nyako ni oyie nyuol. Owuok oko mar nyuol. Chopo muma. En koro nyuolre uru pong piny puodho mar Eden kanyo. En koro ka en ma endi en ng'ama koro onyuol nikech mane gima odwa notim. Nikech ere ka nyuolo nyithindo 3 ich simba. Wiraj. To nyithindo 3 gin kata mag ng'ato achiel. Koro dichuogni dwa bedo ng'at mar 4 midwa miye ni koro. Dong samoro mo onwa ng'at jamonwa. To kono ng'ano tang'o mon dhire ng'ani mondo kaw nyithinde gi karo odak godo kode. Dong nitie jomoko madwa manono misuse to wei kanyo. Still I'm saying at 26 years ma dhako marabet. Onego ni utiyo gi wiye. Sometimes you apply common sense. In mokwongo ni puso. Mar ariyo opore ni. Mar adek ni kori buok ni po ni yod. Po ni nang matini. Davin in Nairobi Nerea osesingoni ni chudwa biro. Gibiro pango line awach ne dier to gimitim orna namba ni. Chomoruo ka thundu guok. Girwa pango line mi kori bi penyi to joge ng'oma timo. Moko koro gocho ma mor ni namba ni ero gochne. Oro ni namba to komi credit. Ate dongo in se jitolea Nyasaye bro mi credit. In Nyasaye moketi ma ngima nyaka kawuono ni endi credit migo choko gete jo dak chani gima miga. Do Nyasaye miya. Dongo biti ni Nyasaye kaka msumbane. Ana volunteer. Koro volunteer kabisa. Kendo kidogo chien. Davin wachero chopo kuom Nerea.
Kendo ochako gi Bwana asifiwe. Chako kodi matek ahinya. Amosi Bishop, an Caroline kawuok Kisumu. Konya ya apenjo niya, bende ber ka yiende momuk e simba emigedogo ne dhako matin, to be ber adier? Yiende momuk e simba mane? Kama ni simba chuor. Dhako matin to kara mane? Yore nigi simba ni adi? Ok samoro manot ko pacha to ko wacho. Samo dhako maduong' no gedne to komuk simba. Koro kama tin obiro timuko simba igedo nego. I think apani my statement na nyalo donjo. Igedo ga kata mana tade wara ma nyiew no bati achiel manyien tiketo titiyo gi machon ka. Kisa diri samoro ng'ato onge kata ginyalo manyiew materials mag gedo. To dwano gedo loko. To gik mantie gi pod gin gik motegno. Timre mang'eny ahinya e piny Luo ka. Omiyo ka gin mag simba ma ok enot muluongo chi ng'ato ni mare. En sawa. Mano dichuogno. Omiyo aparo ni Caroline openjo maber ok rach. Mondo ng'ebe maber. Ng'ato ndiko gaset ka. Abo yie mondo yie nasom gazeti ni. Hi Nerea. Opak Yesu. An Sharon. An Nyagem. Asebedo gi chuny motur e keny. Nayudo wuod seme kombewa moro. Thuolo donje ko. Nayudo wuod seme kombewa moro. Oketho wiye mogola skul e form 3. Ma oketho adier. Kendo noyuda ka an gi nyathi achiel manyako ma jahigni 3. To kane ogola korwa, nowuonda ni obotera e kos. Nyaka sani wan gi higni 4 e keny. Pok otimona gimoro amora, to kata kamano, law ma chuo nyiewo ne mondegi, an pok otimona. Ng'ani chunya osechayo, kendo kata kamano, e ot wadak kaka jirende. Last week nalalo guardian mara kwara. To kwara no ema nochalo kaka wuonwa nikech aonge gi jonyuol na te. Kendo dalawa odong' gunda, to ng'ani nonyisa achai. Mano tamre kata mana miya fea matera dala kaluo. Kendo mana osiepega ema nosolona madhi dala maiko wuonwa. Aluonge mana kamano nikech wang'a oyepo kuome. Jaseme ni to onge action mora mora mane okawo nyaka aduogo. Kata kamano, penja ni waiko nadi? Mago okobadhe nyaka sani. Kendo gino omiyo aonge kata mana moods kode. Sani dweche 3. Pok abedo kode kaka dhako gi chuore. An jagni 25 to en jagni 35. Pod an mana gi nyathi manabiro gono. Chunya gombo ni mondo anwang'e kich wadwa moro man serious. Kata ng'at moro manyalo miya kik anenra kich ahinya. Kani odimbo dholuo adier. Oponi jaseme ni oketho wiye mogole form 3. Kaito wuonde ni tere college. Iwacho maber ni jaseme, ok en wuod seme kaka an. Ma jaseme, ok wuod seme. Dhi nyime. Jathuru ni okawa kawa nyathi manyako ni. Oyo samoro dak thurwa. Kora ketho. Samoro dak thurwa. Owacho ni wuod seme kombewa. Wacho ni jaseme kombewa. Yes, ng'ama jakumoro nje kumoro. Momoch nje kumoro nono. Mato jakumoro ma jaseme. Ang'o ichuno gini mondo bed kaka idwa. Dongo jaseme. Koro
ogolo nyathine form 3 oketho wiye ndalo no kaka ne gidhi gibet chuth koda kwargi ni otho kata nango ng'iewne osiepene mosolone ok openjo ni kwargi nade entie ni en dichuo entie nogolo nyako ni e skul rach kabisa achayo dichuo no nyako no wach moro very sensitive ni wayud ne kata kich moro wadgi kich ma wadgi magi nyalo dago gi kwe tieni jasemni ok goye to jasemni gi madharau nikech chieng' moro nwawacho wach moro ng'ato nondiko ka ni chuore ni onge go gi feelings nikech ochayo nyaka min gigo wetene koro nyathi ma nyako ni ondiko gima very sensitive ni koro wamany ni amanya wuoyi moro makich manyalo miyo bodagie e ngima maber yani koso donge ko wacho Sharon Manyagim omera gini thuolo donje ko losi wacho personally to in mogoni nyaka ni hainerea opaki Yesu an Sharon Manyagim nikech an ema mchiwo ga namba na in ngipo kichiwo namba nyaka nini koro an manyaka gona hai tena madongi ng'eyo namba na abro chiwo chieng' moro achiel mondo ji oridhika koro mokwongo form 3 maendi ne en jahigni 10 gi gimoro wuoyi 35 nyako 25 gin 10 years difference to koro nonyisi ne uro tere course into course mane uro tere kitieko form 4 kata charan to kata suko gima chal kamano okay to wacho ni nyaka sani gin kod keny e higni gin gi higni 4 e keny to gisechare piyo pod chon kabisa piyo kabisa mano chon ahinya ok gichor kik gichor ok gidhi dak gini oriek moko ok odhi timre ma osewuore dongo wuore ok nyal loso gi nyako ni ma chunye dog I doubt dichuo ma 35 koro en ng'ama duong' ng'ano ti to chache pache nyaka beni 35 oti koro ng'ama dichuo 35 ko ka dichuo ko ka kendo ko ka dichuo tich ka ayero tich chako yudo moro gi kono tich nya ayudo machielo koro nyako ne weya to yudo moro matich kaka en koro nyako ne uge ode ine miwacho no iko kama tich doki acho ni 35 ni koro ng'ato ti bing'e ni ano ka nyiso nyako no ndik baruani to ano ka kono wuoge ene mowacho gi dhoge ok an ondiko mine misomo kan masomo ni mondo miye moro makich wadgi nyiso ni osewuok already chunye onge ka onge wacho ni dichuo ni bodago kaka jirani mare winje wach malit machalo kamano jirani nyathine mano biro goni bima pode chungo to lao akuna kwargi otho hakuna dichogni nyaka ka kwargi otho osiepene mosolo ne modhi osiepe dhako kata osiepe dhako ni be koduogo boko penjo kaneni to yawa to ni wuotho nade mana chaya mali to kaka mano jasembu ni oran nyaka ben pache nus nikech gima kama ok nya timore ot ma dhako gi chwore odak for 4 years only nyaka ben timo marach gi jaseme kombewa abiro kombewa kanyo next week umanyi Sharon kiae Sharon ayudo na rom gi jogi alose kodgi arom kodgi Sharon ni kapo ni no chenro ni turigi nerea mondo tuda kodi adhero mokode keje okone beni keny kethre ma is still a very young one. Yes, it is young, but the behaviors of the chuo dijudo ti maleke ne ose redre kabisa to podi timre kamai behaviors ne rach keche at 25 nyako koro o chanya thini nikech in kichunge kamo nyalo dhi mano ok make sense mama wacho ni kik monde sande nyathi kich nikech masiro ok birume dhodi koro mando be nyaki puonj ji o chwanya kabisa puonj ji mo mani nyathi kich samoro kitimone malit yuduogoni ywak moywak goni duogoni ok bed okel ber kama intie sami kendo nyaka ing'e ni kendo nyako machal nade nyako manigi jonyuol ne te kose en kich kaka koro mawach ni kata min gi moko neno nyaka wuon te makwar gi maroko ni ema nyo guardian mae kore mane koro dhano baba gi mong'eyo baba ni ng'e mopidhe nyaka koro chopo kuma koro nyoto to dichuo mokawi manogoli school to kodhi kata liende ni be okopenji boko mi fe kanyo onge kech onge keny kendo oko kata law ko ng'iewni
onge kiny ni kanyo. kata idhi hoyo dhako nigi chwore ni idhi olo masa imedo idhi dok moko mach machielo ka chiemo nyathi ma nyako ne tho marach to in emo ywakni Karaweyo. in fact an opuonja Bible school ni kido koridore be chuno dhako gi dok ode dichuo be chuno gi kawo chiege nikech pastors mang'eny bed gi osichot nikech ochuno gima ok nyalre. Koro nyako ndo mondo oyude Kich wadgi ng'at moro manyalo miya kik anera kich ahinya. correct. Wacho ni Kene ni kana kan gi chwore mje 35 to 25 ni en kich yani pod yani winji onge gima nyiso koro en kich mango ga cha moda gi ng'ato nono kich ma koro biya dalau game ibiro dagi ng'ato seme kombewa ng'ani koro miyo in kich diriyo nikech en mondo ibini koro bedo kaka janyuolni ong'i oho chunyi to kelo ni mor ema ko koro gin jirande ni jomoko chalo nadi ya en chuny marach nyako no ywak ahinya to wacho weche moriere mane malong ochomo ma point tir Sharon wacho weche ma adi abe awinjo ka aluoro odonjona ok mit. koro wacho ni manyne kich. Sharon chikwa mar jodak achana dwaro dak achana ok dwar dak anyadha dak mochwadhore ok manok ma dak achana kiki winya maraja dak achana okama Sharon chwore Sharon e mondo kumibinjo kako some full book maduong owacho ni mondo manyine moro monyalo dago mondo kiko nenre kich tadire story mar nyathino in bendi winje chutho komit ikaw nyare ngate form 3 iwonde ni tere college mang'eni makosa te number 1 oketho ni nyathini school nyathi kich mangir no ketho wi ma Sharon Sharon professor ngane would ajaseme wakalonge ni would seme yo mo you would seme kaka ano kutimere maraji Jakombewa kora gani Jakombewa manya chido agani Jakombewa mamalo nyamguna agani Jakombewa mamalo bahara agani Jakombewa ma yo more agani Jakombewa makure bro nge iketho wizaran kaki ketho wiye be kaki ketho ngimane keti number 1 iketho wiye mo school 2 iketho wiye mo kitere college 3 iketho wiye makata nango kinyiew ne 4 iketho wiye makata kwarigo kiywago 5 iketho wiye makata fa mimiye modhigo liel onge koro iketho wiye for nothing ketho wiye monge ohala onge faida. koro Sharon ywak ni wamiye ng'ato kata kich wadgi manyalo miyo pache mar kich rum to kapo ni yudo ng'ama kich madwa dhako makendo Makendo kachana ti ing'e ni kiji ng'ato no be nikech Sharon to kije ni to koro wang'eyo isani ido ka chuma kije makich ka endi ng'eny madogo ni si en kich moro ya vako makepo ni koro luwe mayo maber ido ka min gi wuon gi ngima mudo do ma seriously dala mokoro fuoge koro sami manyne Sharon ng'ate ma Nyasaye nyalo miye nikech abe agombo ni mondo oyude kaka do bede mamor okoni be ni kich e tin nite midongi mibede ng'ama duong podi kadhi kendo kich kendo gisebedo ng'ama duong en sandruok mang'eny ahinya e ngima ng'ato kama manigo bani okineno istagori ile donge lweti ji ng'ama koro yudo maigori lwete ma koro nena ni koro nyalo bedo watni mo beda oruko kodi tung'u mosuo mae en misuse mar circumstances mag ng'ato kido ka ng'ato nigi hali marach ok ikethe ok imed tere hali marach chala ora mamumo genge koro Jakombewa ni to nego ayudra godo mondo mi koro achome tir to ok odhi tho misumba ke nyako masani ok dagi wich machalo kamano ai nyako makawuono ma digital nikech ng'ani ok bi nyuomo Sharon kaka ka ukwar gi mano miye nyako ko dhi ywago be ok openjo no yik nade kata fair ok kor gi nyani be samoro pok onyono 4 years gi kira ni ang'ma timre kata fair kata mana paka molony pok otero kuro koro nyathi ma nyako ni odoyo ne ji koko ng'eyo lepe nyako ni dwaro mondo oyud ng'ama nyalo ng'iye magi koro nyiro ne be ni ji yudo ga e kind Sharon kimia namba ni nango namba ni ere Sharon bro mi namba Jakombewa igori pigi lepi en msombori etir kabisa obro toka pak to kolokre maka mana nyalo kore 4 years kende tema poko nyiso gima ni en giera gi chiegi okolokre mane chieno maso moro kinono tut mar dalagi biro ka jomoko no tho wasumbini atara ko jokoko no ho
lang chunje. Okinyombi. Wadhi kwa tieko imore Nick. To kwayona mar mama miluongo ni Albina Olongo, Nyaseme, kata Min Peace, otamore yudore. Kauno seme. Joseme gi ukudu ya watemo loso gini maber to usiku unyora malich kama nango to wan gi welo. Nigi moka timre mna seme. Ya uru nyora unebene ugera. Kuru usiku mi kurana kasomo ni to seme. Kasomo ni to seme dengamber ma kuru onge. Ma be kiani in manyo. Mane openyo ne wang motimo. Ora rijege ma Min Peace. Mage joka peace ma ching mono oro message ka. Nga Olongo. Nyako iluongo ni Albina Olongo, Nyaseme. Tena ka Nyaseme makuri bende be okimiwaga Nyaseme duong, ok wacho ni Nyaseme. Nyiso nden nya Albina nyar Olongo manyar nga to akanye. Chief makanyo nyalo sogo mayude. Exactly. Madhi dala gi. To nyalo nyiso ni wange Albina Olongo Min Peace. Min Peace amoro ngiyo wange to linga wacho ni mano mondo penja nikech kama tang wayude onge. Koro Min Peace be koro nganya na wange TV nyero ni ngano poro manya. Koro Min Peace be sandu wuod ngato. Min Peace iwuotho gi teko nikech wuotho gi teko Nyasaye gotieno. Ogo bade piny mojo ni yawa Min Peace. Otamore yudo. Amanyi in kure. To be mano hono malich mondo dichwo manchiege manodhi. Hono. Min Peace in kure. Okel ne ngani peace. Ngani peace. Okel peace mar kwe gi peace mar nyathi. Nyathi ni iluongo ni peace mane? Peace mondiki. En peace ma gik mong'inyre ni. Pieces. Okel peace mar kwe nikech en peace ma PIECE. Okel peace mar kwe. Koro kel ne peace mar kwe gi peace ne mar gik mong'injore gi. Yawa Albina Olongo kamoro amora ma intiere tudri gi Nerea. Yawa Min Peace yawa miya namba ni. Ngeni mama mine makocho na kwa Kibera. Ni ng'at moro dwaro nyathine to nyathino iluongo ni Peace. Something like that. Ma. To kora ni mama. Kino ngano ng'eya kora nasedhi jaka ode mama mane gochoni. Ni to jiranda ni biluongo ni Min Peace. To chwore mane dware ni jakuri. Takoni ni to mama ma ungo to nyinge nga pimna nying moro tayo ka ken nyingne thurgi nyako ni be ok kuma ya ok Nyaseme. Koro Peace ng'eny. Koro pieces gi ng'eny. Wadhi ka gima watieko sani ochiegni go Nerea an wini ka an gi shida e kinda gi dawa. Koro asegombo wene kata wuode mondo okende aol. Pare konya. Okono we wuode ne mingi. Wach makwero moko ni beni ng'ama nyako wache dhoge. Orome. Ogolo kino nikech Joseph Mlea kutosa. Okoni da oroma. Asegombo wene wuode mondo kende. Tieno dhakono dayo be dayo masile. Dayo pil mach. Ochalo bwe mane Samson omoke mach. Mowang' ngano mag jo Filistia. Kori wene wuode mondo dak kode. Donyal. Nyako ni ng'ani gino romo. Obare ndasi. Kinde nyathina nyako wachno. Orome. Akenda ni timo ni ang'o? Orome. Yawa. Ya tudegi timo na dia. Ni ochopo mondo mondo koro wene dayo min wuoi wuode mondo kendi en ol. Akenda timo ni mama ya. To bede nyalre. Koro nyathi ma wuoi ni obendo o defend chiegi. Oyud kako konyo wachono. Dakondo se jon. Nyako ni mondo kan gi korgi to anyalo konyo ni mondo odhiyo. Odhiyo uywe wiye. Uywe kiko dhi weche mag oledhi. Ndivele lagi to ywe. Mondo ngane parane dire yo gima nyako ni owacho ni. To kiko duog piyo. We mondo ngane ne difference. Mondo gani ka gik moko tek ahinya. Tiwe space. Space bede sama space uketo no. Ng'ato biro ng'iyo mo en iluongo ni a moment of reflection. Ibo reflect mondo inene to en ang'o ma kara osebedo katimre kara ng'ani ka nyinti to ne chal kama ko onge to koro me gima nitie. Wene min gi no mondo koro tedine pile. Kata igni abich. Oluokne kata mana lewni. To ne kata kama ng'ano ninde. Mondo wane ko boto bwa tijino endo.
kata higa achiel kende. De nyaka luor mondi Ai, wuoyi. mano richo maduong' malich. De masani nyaka luor mondi. Gipime gi mon wuoyi rwako High heels. gi longe morungo titi. Ni dayo chi wuode orwako long morungo titi kaka dwarre. Mako wuodho to kinde mego kwa. Dayo bokaso mare moro kaendi moungre go kadech tiang'. Ondinyo mo jony ma tiende kodhiro ok dhirre. Ni be no ben long ti no biro tinde je kaso long. Mere de madongo dongo. Koro gino ma nigi ne competition gi mondi yawuote gi sate. To ng'ama compete kodi orumo kale okwer. Koro de mothers in law. We uru your daughters in law mondo o enjoy dak gi nyithindegi. Nyathi ma wuoyi mamari no en mana mari ok mai wuodi. Lakini we wuodi bende olose family mare. Odage mondo bende onyuolo bede gi jogi kibini gi jogi. We donjiri gi chi wuodi. Chi wuodi gi milaro go onge oken nyieki. Manye lwe minyalo goyo mopogore gi mano. Tai manye gi minyalo timo kaka dayo. Ai we kaso long malongo rungi ma ok nyudo kaka iyweyo to idayo. Koro kidhiri chalo gari ma chesis ne obam. Tiek chenro. Gari ma chesis ne obam doringo na. Wiye niku. To toke ni koni koro ngini omako odhi ne ko mako ndara ne. Kaka jiringe ndara neja. Makapo ni riembe barabara to king'iye maber. Wiye ko go imis to yakanga to kija go koro nyaka ngini to. Mane kaka dayo muti woro kalong to jalo. Tiek chenro. Nyasaye gwedhu. Min peace. Gochna mondo jawdi dwari. Ai, mama manyogo nyina ko akibira chakaro, gochna kendo mondo afwenye ni to min peace ni no nyar kure nikech ma to nyar seme. Yung ni Albina Olongo. Albina Olongo. An Bishop Nerea Mbewa. Mawuok e for good in Christ Church. Anyara sembo kanyikala modak ndhiwa Rangenya School. Nyasaye mondo gwedhu ka waro Monique. Antiere kod jodak achana, amor kodgi. Johera mag dak achana. Nyoge se yero nyaka jakom gi piny ngima. Andagi se luonga be anegi. Negi wacho ni Nick gi Bishop mago patron gi. Mano gindiko ka. Gisechwala patron. Kara ng'ama lich. Koro gin gi jakom gi Saturday ne giromo jo Nyanza noromo Kisumu. Mano wach madona mima siri. Kene wadhi ni kuma dhi. Nyanza tenyoromo Kisumu. Mano ber manade. Ng'eche ma asete ndiko ne jakom mondo nyisa ne giromo jadi. Poko wacho. Mochakra chaka. Ngini mano macho semoki. Yiga manyien koro chapter ma Mombasa, chapter ma Nairobi, chapter ma kure giyawre. Gimora kabisa. Rose Mwara kwaro gimomiyo ni left group wakia ji penjo kako manto simo kethoreni. Koro ng'ama gombo mondo donje johera mag daka chana e WhatsApp group warwaki miya nyingi miya nikech namba miorogo nyingi ne mari. Ji dwaro mang'eny kabisa to ka dok WhatsApp tayudo ka gionge gi simbe mag WhatsApp. Koro kaka rwaki onge. Mana ka in gi migwelo kamara ni to ndik nurna namba ni mondo rwaki. Ka kamano to Nyasaye mondo gwedhu namba na to jodak achana mang'eny mathoth maonge gi simbe mag touch. Koro warwak gi nango. Gin to koro yudo gi nango. Nikech gibe ging'eny gin be majority. Kaka in jatelo nyisa gi mondo anyisgi ka. Oyo aparo ni we mondo odhi wapar kaka onyalo konyo mano. Nikech ang'e ni ging'eny. Nitie ng'ama samoro ne dak achana ohero to kako tudre kodi onge grubuni nikech koro gima watim gimiya nyingi gi kata gionge gi yorni message gi namba gi kai to nembni nitie kama kete kama koro weche mowuok e daka chana group adugo ndikonu gi message bas wadhi adhiya. Nyasaye gwedhu 0720 40 39 1 gi 3. Nyasaye gwedhu nyingi Yesu Kristo waradi chieng' machielo. De majorwak longe. Masidho long nyake pendgi.
nyaka utang' nikech ubro miyo nyiri mang'eny ok tedi ne yawuoyi nikech uromo kor ji gi piem gi mond yawuotu. We chi wuodi obed chi wuodi, we bedo ni idwa piem kode mano ok inyieki. To kidwa nyieki to wach mondo jaodi omni, mondo iyud ng'ama idondrigo. To ok ni chi wuodi ni mondo idondrigo. Ma nyathini onego bed ni konye, oneno kaka obet maber. Kok mano ochwanya kabisa kawuono, ae chenro ni ka iye owang' gi de kabisa, de makaso long marungo gi titi. To moloyo to Joseme. Jakombewa ok itimo ne nyakono maber. To walamono Nyasaye mondo mi lokruok obedie. Mano tie dak achana, nyakoni ok odak achana. En gi lit mang'eny ahinya e chunye. Mayudo ka samo ng'ato dere, ng'ato timo gimoro ok ni kare. Mane gima no ok wayie mondo ng'ato keth ngimane nikech ok odak achana. Thank you very much. Hapa ni Waboromo kendo. Nerea Mombasa, ng'ochori Mombasa Jumapili. Yesu dhi kuro gi fujo. Koro jo Mombasa mtongwe nusedwara ndi. Wang'ni Yesu biro gi fujo. Donjo kanyo endo ka ng'ur ka ndege. Koro mana kode. Erokamano chako rom kendo tich ang'wen mabiro.